Kwa kanyo ni jokanyo mag riwruoge makedo ne ratiro mag oganda okwedo meko mar rawera mawachore ni nitiere kod kit chwech mopogore mong'ere kaka transgender. Obila ma Migori nyocha omako rawera ne gweng' mar Awendo nikech norwakore kaka ng'ama miyo to gin ne giparo ni norwakore kaka ng'ama dichuo. Juma nigi wach ni maler. E kinde mar ndalo ariyo mokalo, picha kaachiel kod video mar rawera moro mane omaki kod obila e gwego mag Awendo nikech kit rwakruok mare ne olandore e mbui. Meko kaachiel kod landruok mar video kaachiel kod picha mar rawerani mabende wachore ne nitiere kod kit chwech mopogore mabende ong'ere kaka transgender osekelo ich wang' kaachiel kod paro mopogore opogore ka wuok kuom jogo kombe kedo ratogo mag oganda. Awinjo malit kane wayudo wachni ni achiel kuomwa nyalo bedo ni kala dho polis timake nikech orwakore kaka odwaro. Imake masoe sel, machak goye, malonye duk, machak videos go machak kete social media. Wakwedo timno kabisa. Ni wacho ni cross dressing. Ovicha no kanya wacho ni transgender persons cross dress because kage dress kama that is gimaen. The justice like Kenya citizen not as a transgender person. Jokanyogo marogo mag oganda mane obago ng'any mamuol e boma ni ma Migori ne okwedo bila kuomeko mar rawerani kagiwacho ni ne orochi ratiro mare. One activist kod organizations in Kenya mo make sure ni jomotimo ne kamano go gin be gichule. Ok nyatimo ne dhano nyawadu kamano nikech kaka orwakre nikech kata mana kingi constitution mar rwakruok mar ng'ato mano choice mare. Walungo every partner manyalo come in to support the justice. Giwacho ni jogo mantie kod kit chwechni ma ong'ere kaka transgender bende chik mapacho kayo yango kendo ratichgi nyaka koro riti. Wan kaka the forum wakwedo tim marach mane polis otimo nikech polis ong'e gima nowinjore bene gitimo to gifail o gitimo gima ne gitimo. Lipot mawuok kuom riwruogno mar Impact Research mabende kendo trogo mag jogo mantie kod kit chwechni yango ni nitiere kwan mathoth mag ogandagi e kaunti ma Migori. Approximately ginyalo oromo ji 142 mane namba manomiwa kod NASCO. But ang'eyo ni seche moko ginyalo kalo kata kanyo nikech ing'eyo ni jogi gin jomoko ma seche moko kitgi ok giyangore ahinya nikech kaluwore gi gik mitimo negi gi kaka the community ka society okawogi. Tendo obila wacho rawera ne omaki nikech kit rwakruok mare. Kata bende rawerani osewe thuolo kod obila, jokanyo marwogego makedo ratogo mag oganda koro ramo ni gidhi nyime kod manyone ratiche. Juma, Ramogi TV.